Kontolo machielo nyakoronga Jwanga en mora ne piny Kenya bang' tim mar Harambee Stars chwado tim mar Zambia achiel nono tugo makawuono bagi alap ma Kasarani makoro miyo tim mar Kenya thuolo madhi tugo gi tim mar Madagascar e quarter finals. En mor nyakoronga Jwanga ne pacho kama ngima wamiler kaka ne wecho bede tuke go mano bagi Kasarani kabende bang' ang nawe kanyo thuolo ne wendowa kamotingo mondi koyo jagoro mar NLP kachiel gi Charles Owino jatend weche tudruok e sirikal giruto gi diketo piny Kenya ratelo dhiao makawuono gi Cleophas Oluoch mana bang' weche manyien nyakoronga Jwanga kaka pile ngokodwa mbaka lai marot machuok nari adek auchiel nono kabende wantie live Facebook Ramogi TV K Imwima S kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thuond weche. Thought about it again. Onyango then look for the through ball. Kenya dhira koregi Madagascar e tielo mar quarter finals tuke chan bang' yudo loch e tukgi kod Zambia moweyo kagin e thuolo mokwongo e group gi. Inahusisha lori ikaweza kutumbukizia ndani ya mto na kwa bahati mbaya driver akahaga na abiria moja. Ji abich otho e masira mag apaya ma otimore gwenge mopogore opogore Nakuru kod Bomet. Mondo konjo majachien ne kapile mondo mkitaki buku timre kendo mane gimo kelo kai wase lemo kendo lemo jogo manyo Nyasaye okawo bende keso Nyasaye kichunyi kama ber to kwongo jachien jo kanisa Lejo Maria obago lamo e roundabout ma Coptic kama nyocha masira onege ji ka Kenha bende osechako kongo apaya no. Machiegni nyakoronga Jwanga wantiere gi Liz Otieno ma en ja loko marwa nyinga Lydia Okeyo. Kenya biro rakore gi tim mar Madagascar e tielo mar quarter finals e lap ma Kasarani tok tike thuolo mokwongo e group A. Kenya nolo tim mar Zambia gol 1-0 modhiambo makawuono e lap ma Kasarani golno manolo gi jatugo Ryan Ogam. Jafo marwa James Opondo chako nwara tila gi report no heyo machal kodma. Kocha mar Harambee Stars Benny McCarthy nokelo lokruok auchiel e tim Kenya mane rakore gi tim mar Zambia kathuolo ne omi jatugo Faruk Shikalo e gol ka Brian Omondi ma osemako gol e tuke adek mokalo ne omi yweyo. Austin Odhiambo noduogo e tim ka jaloyo masulwe matugo ne klab mar Tusker Ryan Ogam ne omi thuolo makende mar chako tugo. Knowing Morocco lead DRC in the game concurrent to this in Group A, they need the lead. Bang' tugo ruma modhi e dakika 45 mokwongo, McCarthy nokelo lokruok. Kodong' dakika 15 to tugo rumo, Ryan Ogam e thuolo machielo ne oloyo gol no makende, gol ma omiyo Kenya points adek duto. His second of the tournament, but the first of the game, and Kenya now poised to stay in Nairobi. Ryan Ogam scores for a second consecutive match. And the stadium comes alive with 15 minutes to play. Onyango thought about the shot from range, then cut back inside. Thought about the shot from range, then cut back inside. Then made the pass into the path of Ryan Wesley Ogam. And the 20-year-old steered it beyond Charles Kalumba and the Zambian. Kenya utiko thuolo mokwongo chung mar timbe Group A gi points up. Mapeni madongo benolo kaka irojiwo arita. Johera mane onge kodotiko na nyalo buonjo kalore kod okang' ma migawo mar tuke mar keto television kuonde mopogore opogore alwora mar boma ma Nairobi kama ne ginyalo neno tugogo achiel kachiel. Jafo marwa Armstrong Osutwa no chopo kono. Miwa ler heyo machal kodma. Nisakaoni Osutwa losonwa sigano yo makare nyakoronga Jwanga wadhi migode yo makare ahinya madaka machuoko ya kae. Kama chiel jatend piny Kenya William Ruto kod Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga
ochopo alap ma Kasarani mar siro Harambee Stars e tukgi kod Zambia magikone ne giyude loch. Jotelo yudo thuolo mar twak gi jotuk Harambee Stars bang' loch margi, kendo jatend piny opuoyo tich matek ma gitiyo mar chwalo Kenya nyaka e quarter final mar tuke mag CHAN. Kopogore gi singo mar siling milion 2.5 ne jatugo ka jatugo, manyocha jatend piny Kenya singo Raila Odinga bende koro Holando ni dhi miyo jotugo go siling 500,000 moro ka moro. Our Heavenly Father, we want to thank you for this evening. Thank you for this team, Team Kenya, Team Harambee Stars. We want to commit these good citizens of our country, these good players, to your good hands. As they play, protect them, Heavenly Father. Give them success in all the remaining games. We pray for our nation. Thank you for the funds that have come through for them to support them. Thank you for all who have come to support these young people of our nation. Thank you for their families. We want to pray over their lives that you will make them successful, even in this game, that they will inspire other young people. In Jesus' name we pray. Amen. Governor Msindikiza 500 each. Koro jong nyalo pare kinde mokalo ne owach kanyo ni ma e thuolo moganda jo Kenya oyude gino bende koro kelo wigi kanyakla seche mane bende liet mar siasa oridore. Kata kamano oganda koro nyalo buonjo ka wechego mag CHAN dhie yo makare. Inyisa kano Suto oseikore gi sigana kamarita noredi alwora ma lap tuke ma Kasarani ne tugo e kind Harambee Stars kod Zambia kamogo kuoma peini madongo. Bende nolor kaka yor jiwarita. Johera mane onge kod otiko ne nyalo buonjo kaluwore kod okang' ma migawo mar tuke mar keto television nokawo mar keto television no kuonde opogore opoge alwora mar boma ma Nairobi kama ne ginyalo nene tugo go achiel kachiel. Jafo Mara Armstrong Osutwa nigi ler. Ndalo machuok tok fuai mane ogo piny Kenya kod riwruok matayo tuke adhula pinje Afrika CAF mago moluwore gi riwruok mar arita lap tuke ma Kasarani. Sirikal ne okawo okang' mar rido arita lap ma Kasarani kod alwora mare kendo keto tesene opogore opogore alwora mar boma maduong' ma Nairobi kuonde ma johera nyalo nene tuke achiel kachiel. Kaluwore kod chike go mag arita, apaya maduong' ma Thika ne olor gi Muthaiga kama weg nyamburko ne ichiko mondo luw apaya ma Kiambu. Kanyo dungruok mapek mag nyamburko ne obedo. Johera ne omonde lap ma Kasarani ne mago mane ni kod otiko mag neno tugoni e kind Harambee Stars kod Zambia. Gilo achiel tok nyawadgi ne giriedo mar nono tiko mag kuma pisas e range mag lap tuke no. Kata kamano chopo ya lap tuke no ne obedo matek kalore kod rageng maromo 6 mane oket kod obila ka geno maduong' ne ni jogo maonge kod otiko kochopo kendo kelo dhungruok maket kod mane one e tuke mokalo. Ne en fungruok maduong' ne jogo mane onge kod otiko kalore ni tipo madongo ne oketi kod sirikal kuonde mopogore opogore e alwora maboma ma Nairobi. Uhuru Park johera mag Harambee Stars ne omondo mar temo geng'o rikni madine bedi dakika mogik, to ne ok en ka kende. Chal ma kama ne nitie lap ma Babadogo, mano ma Kibra DC, Dandora, Jakaranda kachiel kod Lakisama e kind mamoko. Johera mag adhula ne ochopo kod ilo kar rombgi mar pako Harambee Stars. Moko kuom johera go mag adhula ne ochiwo pachgi ewi paro mar kelo tipo gi e kor gwenge ne johera mane ok nyal chopo Kasarani ka gikoni en fuong'ruok ne riwruok e range mag lap tuke no. Kuna space nyingi. Yeah, as you can see behind me, tunaonyeshwa live. Yeah, the security imekuwa tight. Though measures zao zimefanya the event i run smoothly. Ne en more wenge johera go mane chuj jopong' kod geno. Thum miel kod koko ne okwako Uhuru Park. Lokruok e kor lwasi ne okotamo johera gi dhi nyime kod neno tugoni kalore ni kata obedo ni koth ne chwe ne gidong' ka gipako Harambee Stars nyaka e dakika mogik. Kalore gi chike mag arita mane oketi gi riwruok matayo tuke adhula pinje Afrika CAF, piny Kenya koro ne okawo ting' mar keto tesende mag neno adhula machalo kod maendi kuonde mopogore opogore e alwora ma Nairobi. Armstrong Osutwa, Ramogi TV, Uhuru Park, Nairobi. Erokamano ahinya Armstrong kuom luwo sigana yo makare ahinya nyakoro Mgajwang' kata obedo ni piny tere kod mor to pod weche mag apaya
kelo dang'ni mag paro. Jabich hotho e masira mag apaya motimore kuonde ariyo mopogore opogore kaunti ya Bomet kod Nakuru. E masira motimore kaunti ma Nakuru, ji ariyo magin miyo kod nyathine otho e masira ma ojuko gi apaya mawuok Sobia kochomo Kisumu kane rekgi wuok e nyasi mar ik. E kaunti ya Bomet, ji ariyo hotho bang' lori ma oting'o simiti mane giidho bayo ndara kendo luar e aora ma Kipsonoi e apaya mawuok Bomet kadhi Sotik. E kaunti achielo nogo, lori mar kuoyo no bayo yo kendo tuomo jabodaboda more gweng' ma Kipswarer. Jatend obila ma Bomet, Daniel Olongojine, owacho ni ononro dhi mbele e masira go koyango ni lwasi marach gi ong'wengo sane jimbo masira. Kuna ajali hapa kwa hii daraja ambayo inahusisha lori ilikuwa inabeba abiria wawili, ikaweza kutumbukizia ndani ya mto, na kwa bahati mbaya driver akahaga na abiria moja. Na kijana wa miaka 21 ambaye alibaki, na hao abiria walichukuliwa kuingia kwa hiyo lori kwenye gari ya express coaches kutoka Nairobi kuelekea Kisii. Hapa kuna signs ilikuwa zimewekwa hapa na zimeng'olewa na wananchi, na imisa wananchi kwamba msijaribu kung'oa road signs zile ziko kwa barabara. Jokanyo ma kanisa Lejo Maria ochopo kendo bago la roundabout ma Coptic apaya ma Kisumu Kakamega kama masiche ndara nyocha okawe okungima ji 27. E thuolo ni ma bende jogedo ma Homiorak gi Ken House chako timo kongo kata kongo ne apaya no bang'u karwok ng'uruok hewi rach mare. Jafomarwa Liliana Beta tiri kod ler. E kinde ma pod lit kod kuyo opongo chuny jopiny kaluore gi lal mag jogo manowito ngimagi e roundabout ma Coptic wik mokalo, jokanyo mag kanisa mar Legion Maria kawuono ochopo kar rombgi e Teralam kuma masirano notimore. Jotelo mag kanisano kane wuoyo to gilero ni timo alam e apaya kanyo en kaluore kod masira mosebedo katimore kinde ka kinde e roundabout mano ma Coptic kod lamo ne chunje jogo mano wito ngimagi e masirano. Ne wabiro ka lemo no ya jali bedo katimore ka pile ma ok mokalo ni kende mokwongo. Kono wana ne wakele podi kuom Nyasaye be koro ng'ade rieko mondo konjo ma jachien ne ka pile mondo kichak duogo timre kendo. Father marwa in charge oneno ni mondo wawuoge kanisa gi mana mano mondo wakwane piny wabi walem kama jali timoreni mondo Nyasaye onyiswa weche moko bende mopondo mondo lemo mwatimo kani uchunga jali mapile pile. Koro wangeno ni lemo mwatimo ka gi misni abirio mwatimo kane gi misa mariku mwatimo kane dhi chungo weche matek mag ajali makila siku. Esechego kambi mar Craig 10 bende ne dhi nyime kod gedo manyien mar roundabout mano ma Coptic mano migi kod duol marango weche mag apaya Kenha. Wana momiwa kandarasi mar ndarani plan osemiwa wada kita straight kwa malo koridre nyaka mwalo. Kenha nyose yango ni timo lokruok ne apaya no ma osekelo ng'ur kaluore gi kwan masira matimore kanyo. King'eyo roundabout ni kaka nolose, nitie kaka mokete in a way ma odio geche madongo gi ok nyal ginene maber in case ni o lose break kwa malo koni. Koro miyo gi lose focus ka gichopo ka mamiyo give ya off magikel accident. Wanyalo lose yo moro ma ka gari wa malo to rida gi kwe o idh flyover kodhi. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu. Medruok mag masira mag ndara medo kelo luoro mathoth e kinde ma oganda wito ngima to moko yudo hinyruok maricho. Report manyocha ogol gi migawo ma wuoth yango ni e kinde dwe mar achiel higani gi tarik 10 ma dwene ji 2,933 kosewito ngimagi e masira mag apaya to ting' mar obila en mane? Nefo mar Walter Nyambaga oyudo thuolo matwak gi komanda mar obila ma traffic Dr. Frederick Ochieng kendo ma en mana sigana no awiye kanonro mare matut biro e weche manyien ma Sadi Kutieno. Timre samoro ni kuwuok kuom makosa ma dhano. Kuom makosa ma dhano go
gin dhano matiyo kod ndara. Koro kila ng'ato nitie kod kaka omiyo masira timre. Koro samoro kwachako kod mar derepe, joma riembo gari. Samoro iyudo ka ng'ato riembo mtoka to sekta madho kong'o. To riembo mtoka speed mamalo mohingo kaka idwaro ni mondo oringie kode. Derepe be samoro oriembo mtoka ko ol. Iyudo kata ko kata Nairobi nyaka dala to kendo chopo Siaya kucha to kendo dwaro riembo mtoka no kuduogo. Joma bende riembo mtoka moko yien mondo riemb. Daka na par ko dangunya koromga juanga banga sa achiel midhiambo chenro endati ilero kama na hinya kumedo kete Ramogi TV. Mwalimu Faith Mzomo mano mwalimu Kaya Malindi owacho kanyo ni may God of Harambee Stars locate me. Owacho kamano, owacho ni milion 2 donje wang' Saruto. Owacho ni otimo maber kuom siwa jep mowinjore ne jotugo mag Harambee Stars en bodwar no yuk ne jamna. Owacho ni nyikwa Ramogi Juang beda gi chira. Owacho ni Madagascar bende weche dhi bedo mabeyo kinde makro ganda jo Kenya kara tim mar Kenya dhi tugo gi tim mar Madagascar. Davis Wuoda Dwen kanti nyakach aneni Kachao Nyango Wuode Nyango par wacho ni entiere kodwa. Wacho ni ang'o miyo jo Kenya negi tim moro ni ka gimoro setimore ko gikawo kang kendo giwuoyo mang'eny. Sani wacho ni ajali omiyo gisewito osiepegi malit sana heka koro hiwuoye wiye to nen kuma no winjo ng'echon. Alan Wuod Mili wacho ni entiere kodwa chenro kaeto penjo ni to yawa weche mag apaya gi tek manade. Openjo ni to gowi mane moganda chulo. Onyango Wuod Nyango parani kacha kendo ari Erika Woche wacho ni entie karadingo Gadi School. Kaito wacho kanyo ni entiere kodwa e chendo. Jona Pidi kantie umoja wacho ni geno nitie hawe maber ne Harambee Stars wacho no mora hinya. Kelvin Arucho wacho ni entie Mbita kaito Kula Naftali wacho ni Kisumu Nyahera weche gichopo ne Omakare wacho ni omor kod Harambee Stars wacho ni ruoth omed manasiro bade e tuke mabende biro. Nairobi PSV driver wacho ni Lakisama weche gichopo e Omakare ahinya olungre ni endereva chiel kende malang'ata. Beano Grace Gracious wacho ni weche gichopo ne Huruma omor gi Harambee Stars en bende yo makare ahinya kendo wacho ni geno pode nitiere. Rolex Ondeng ma Homa Bay wacho kanyo ni tuke mag chano se riwo wijo Kenya kanyakla kendo puoch gi pak ne Harambee Stars ko jatend piny Kenya William Ruto koro wacho no kete obed milion 3 tugo dhi mbele. Oyo matin Maratil kikidhi mabor. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya gharama. Downy mpya, Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted.
ngima joot otenore ahinya kuom hera. Hera nyalo miyo ng'ato lal gik moko duto. Nyathi mawuok matheti kia nyathino dhi nang'o? Koro dwa natim nang'o? Ne odok pacho, komanyo kamo nyalo chako kendo. An adwa mana ni mondo we atima adaga kaka nyadagi. Kata kamano, bedo ng'at ma ng'ato ohero kelo pek moko. Gima jonyuol ni tang'o na nyoro. Gima jonyuol ni nyisa nyoro. Hera nyalo miyo ng'ato bed muofu, to tamruok luwo chik nyalo kelo tho. Masira ne chiegni mane ok ginyal ng'eyo. Ang'e onge ite. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2 kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Chakre sulwe mapod nyien nyaka duond jower mang'ula. Winyo sungore mamo wang winyo sungore. Wan gi thumbe manyien mowuok e dho nam nyaka e piny mangima. Wakelo ni thumbe kata ngolo, kata banjo, kata pado maliet mowuok e studio to chiko iti tir. Mami thuolo mar winjo duol kod wach mopogore opogore. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, saa 5 onyango. Machiegni kendo nyakoram Gajwang' mana kaka ne wasingo ni wadwa winjane na okenge ma sekta mar obila osekawo hewi geng'o masira mag apaya kod kuonde mantiere rem e sekta mar obila kod sekta mamoko. Wawinjane na twak mar Walter Nyambaga gi jatend obila mag traffic Dr. Frederick Ochieng. Tarik 8 mar dwe mar 8 mar higani, nyamburko mane oting'o jok mane owuok e liel mane ochwe ngunyore piny apaya ma Kisumu Kakamega, kendo nego ji 25 monywando nyaka nyathi matin, kendo ji mamoko ne oyudo hinyruok. Mana dweni mar 8 tarik 7 mar higani, gach okolo ne orado kod bas mar kambi mar lolo modhe Kenya Pipeline Company mana machiegni kod Naivasha County ma Nakuru, kendo kelo lal mar ngima mar ji 4 kod hinyruok mar ji mathoth. Kamago mana moko kuom ripode ma osewuok machiegni ni. Nonro matinende ma ochiw kod migawo mar wuoth tarik 11 mar dweni oyango ni chakre dwe mar 1 nyaka tarik 10 mar dweni ji 2,933 osetho e masira mag apaya e pacho ka mangima. E wi kwanno, ji 80 nyocha otho e kind tarik 7 nyaka tarik 10 mar dweni. Bad migawo mar obila en achiel kuom bede migepe mosebed ka isundo mar jiwo ritruok makare ndara kod neno ni chike mag apaya oluw. They are creating awareness. Kuloso kod Ramogi TV, kamanda mar obila mar ndara kod weche mag ndara Dr. Fred Ochieng' wapenjo gino makelo masira e apaya. Gigi to timre samoro ni kuwuok kuom makosa ma dhano. Kuom makosa ma dhano go, gin dhano matiyo kod ndara. Koro kila ng'ato nitie kod kaka omiyo masira timre. Koro samoro kwachako kod mar derepe, joma riembo gari. Samoro iyudo ka ng'ato riembo mtoka
to sekta madho kong'o to riembo mtoka speed mamalo mohingo kaka kidwaro ni mondo oringie kode derepe be samoro oriembo mtoka ko ol yudo kata ko wakata Nairobi nyaka dala to kendo chopo Siaya kucha to kendo dwaro riembo mtoka no kuduogo joma bende riembo mtoka moko yien mondo riemb Embaka wachiwo ranyisi kod apaya ma Mahiumayu juma mokalo masira ne ojuko bas mar kambi mar Ena kod lori. Barabara koro kaka Mahiumayu no en barabara ma naro to kota koda hero koro wan kwaseyudo kama waseneno no barabara ni kama hamani rach nyalo kelo ajali to wawuoyo kod wanyiso jo Kenha barabara ni mede uru kama hamani dwaro bump mondo control speed mar mtoka area mar Mahiumayu no gin gu program mare di kuro rango kuma barabara rachie kuma barabara naro ahinya gineno kaka ginyalo bedo widen. Ewi masira manyocho timore roundabout Makopti Kisumu apaya ma Kisumu kod Kakamega jatend obila no chiwe paro mane samoro nitie ma ndara mtoka ringe okolos maber ama alama mag barabara manyiso dereva ni kuma hama kuri chiegi chopo kuma wanyo gwandre ama ichiegi chopo kuma ntie bugo the most kuri yudo ka samoro ka ena wangio ma olosa ena lam hamano to onge gik manyiso dereva ni koro the most koro the matek kutende kod rang'uki ng'wech kod geche mowinjore oti kod ndara ere kako bila kod tendgi keto tim chike matayo joriembo. Nyalo yudo ka nitie kata crackdown mar mwine mar mtokni to yudo ka jo NTSA timo margi, polis timo margi to gina karachiel polis uyiene chungo mtoka to kendo mtoka bende kuyiene kalo kuchunge kod polis kani uniform koro chungo nigi to kose chungo nigi to gine magi kagwa to neno mtoka ni en mechanically sound ama en kod defect bas kosa yudo en kod makosa to koro wachon okay en kod makosa o koro bila kawe to tere station. Oyango ni midhiero ma pod okwako tieko mibadhi ndara en ni derepe lombo obila kod mit bilie nikech ginie ketho kata kamano okoni duol mar NTSA to kod mano makedo kod mibadhi sani tiyo kanyakla mar neno ni gitieko mibadhi mag apaya. Ng'ato nigi kuma mare wuon koro atemo mondo jori mtokni mondo owe tabia giwe tabia mar golo pesa nikech samoro neno kata kapodi kata makosa mare pod okonyisi ni makosa mare nango to en wuoni mosegolo pesa ni askari wan kod mipango moro be sani mar loso signboards mwaketi di ndara to signboard on kanyo to ondikie namba mara yamo neno ka askari ngako pesa kuom dereba to nyalo go sim to namba mar sim ka kanyo kogo to biro nwa. To ere kaka tudruok e kind obila mag ndara kowuok piny e ndara nyaka jodito manie apisi ma ok weche urure. Wan kod daraja mag madaraka mwaluongo gin chains of command in the Kingereza. Koro wach mo apiny wuok kuom ng'ama piny e ground chande gimotimre ndara kacha. Yes. To ko report ni ng'at maduong' ne moluwo to ng'at maduong' sa report kabiro to bira hamano ema chopo nyaka kuoma bende ko kuoma to dhi nyaka Deputy Inspector General kum Deputy Inspector General the Inspector General. Kutende kod dhungruok mag geche apaya kaka Maero kochomo Kisumu to kod bombe mamoko gitemo mar tieko midhiero kaka mago. An kod joga motelo ki every region to wasewuotho bwan giseng'iyo kila barabara magindiko barabara ang'o marachi barabara ni kaka ta barabara samoro en bara kaka area maro mara ahero chande onyalo wacho en flat land. Koro nyalo yudo ka ndara no en flat kuma bor sana
ma ka ng'ato chako riembo mtoka e speed mamalo dhi mabor kapok odok piny. Koro kuondego mwaneno ka warango to ka ng'ato keto speed to bro dhi atua malach kapok odok piny to onyalo timo ajali. Oyango kuonde ma masira kochie kaka Black Spot to kod Rageng moketi gi sani. Wasewuotho giseng'iyo kila barabara magindiko barabara ang'o marachi barabara ni. E kinde moko obila kod jopiny chwer rakore ma chwer rodho obila kikologi oko kamineme matatu. En kod wach mane wi wachno? No, what I would advise members of the public, because officers, when they are out there working for the government, they are the symbol and authority from the government. So if you fight him back, it is as if you are fighting back the government which is supposed to protect you. So I would advise members of the public that if they happen to see anything that has been done wrong by such an officer, they report such cases. Ochieng ogolo siem ne obila masieko kod tim mar keto kuonde mag menyo geche ma ok opuodhi kaka roadblocks. Wan kod roadblocks magaseted mong'e ma oket piny mani e roadblock. Koro kendo county commander e kila county emochung' roadblocks. Ma roadblock ma ng'ato keto to en roadblock moyien bedo gazetted, to ka ng'ato dwa keto tikwayo rusa kuom county police commander. To samo kwayo rusa kuom county police commander, nyaka onyis county police commander gimomiyo odwa keto roadblock no kanyo, to bro kete saa adi nyaka saa adi. Penjo bende nyiedhore kata koponi obila olo kod japiko kata jo bodaboda kanyakla kod jo tuk-tuk ma wengegi okolo kudho e ndara kendo ok lure kod chike mag apaya e boma. Jogi kotamo wang' polis. En mana ni polis ondik kod sirikal mondo rit raia. Koro ok inyal gori kod raia mirito. Koro gimwatimo en ni ka waneno nuluwo yo mahamae biro kelo lweny kindwa kod raia mwarito, to warango yo machielo. Wapenjo ni to ere tudruok e kind jopiny to kod jogo matiyo kod apaya kata kit puonj mobila chiwo mar konyo e keyo rieko mag jogo matiyo kod ndara maber? Mane miminje kowacho ni samoro bet kod wananchi piny pimo kod wach ber, to nikech samoro gik bilago timre uoko kucha to jomadongo koro kaka yuda ofisini kia. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Moko rawere gwenge makaluo jiwo rawere dute gwenge mag Nyanza mondo sir jatend piny Kenya William Ruto ka giwacho ni entiere kod lek maber ne rawere. Ogai mar rawere bwore riwruok mar Luo Council of Elders Peter Otianga wacho ni giseneno ka ten William Ruto osechako dewo rawere yore mag tije kod mamoko kendo gikore mar siro lwedo. Otianga wacho ni rawere osebedo ka iweyo chien e weche mag dongruok kendo sa koro chopo manyaka koro migi thuolo e weche mag tije kod telo e pacho ka. Gimasani waneno president marwa osewuok mondo chiedh kod joma tindo. Wambe kaka wan joma tindo wawuok oko mondo wachiedh gi president nikech wadwaro riwruok to ok wadwar pogruok e pinywa mar Kenya. Mae momiyo gik moko duto kaka ne president no bire pinywa mar Nyanza ka ne warwake gi sironyo kaka joma tindo nikech no chako chiwo ne joma tindo bende yorno mar golo pachgi e pinyno marwa mar Luo ka. Ka in ng'ama ok dwar riwruok to karini dwaro pogruok, to pogruokno mane ma ok wadwar kaka wan oganda, kaka wan jotelo mane buo Luo Council of Elders. Gikanye mwatieke kidienyo mokwongo mar Atil Nyakorom Gajwang' eno kalini to char Luke wacho ni entie gi makala. Jawadenda Jack ntiere kodwe chendo tieno Filmo Nadero wacho ni en bende omor gi Harambee Stars kuom tiyo tich makare. Kambona Jangolo moja wacho ni en locked kato Caroline wantie Sondu wacho ni en bende weche gi osebedo kachopo ne eyo makare. Pastor Collins Odindo wacho ka jonosedo chenro kaka winjore entie Bondo gi Minode Alili nyaka Bondo kod Yore Liz Nyaralego. Congratulations ne team Kenya. Wacho eno yodo kadelit matin to bang' loch koro ochango kata koro koyo winjo koro mone. Nyakorom Gajwang' weyo thuolo ne Cleophas Oluoch ma donjo kae gi chenro mar
Ratil lelo George Bati na nyisi ni entie kanyo gi welo mabende odhi gogo mbaka koketo piny Kenya e ratil. Anyato wechego mag siasa en kanyo gi Omondi Koyo ma en jagoro mar NLP bende entie gi Charles Owino ma jatend weche tudruok e sirikal. Giduto gidhi keto piny Kenya ratil daka machuok kende koya ka omiyo kik idhi mabor. Wasebedo kanyo gi jaloko Liz Otieno warom kendo sa 3 wang'e e chenro mar Oimo. Reti masani nyinga Lydia Okeyo. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Mangima joto tenore ahinya kuom hera. Hera nyalo miyo ng'ato lal gik moko duto. Nyathi mawuok matheti kia nyathino dhi nade? Koro idwa natim nang'o? Ne odok pacho, komanyo kamo nyalo chako kendo. An adwa mana ni mondo we atima adaga kaka nyada. Kata kamano, bedo ng'at ma ng'ato ohero kelo pek moko. Gima jonyuol ni tang'o na nyoro. Gima jonyuol ni nyisa nyoro. Hera nyalo miyo ng'ato bed muofu, to tamruok luwo chik nyalo kelo tho. Masira ne chiegni mane ok ginyal ng'eyo. Ang'e onge ite. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:04 otieno. Mana e Ramogi TV. Isayudo nyundo ni kelo nyako chia cholokore nyeje nunga isandi nango nyako chia ni giere kondo jalo sigo kacha ndigi mon nyako chia utemo kadhano. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojudu to koro kinen machagi ma en okelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Mamit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jaelieta, tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Machigni nyakoro manga juang'e chenro mar Goma Owake. Wok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga juang'e akelo ni mana yani ngeni baka giwasani. Ticha ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magajong Friday suku zo wake. Sapara kidaka paga big nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. What? Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready?
Chia Ingwe na Kor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Duto teka unusi gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. En gima konyo e ngima mapile, to en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Oi more nyakura muge joanka mora maintiere machiegni e chenro odhiambo ma kawuono, chenro mar ratil. Antiere kae lo George Bati Dadikul ka kelo ni chenro ma kama nyinga Cleopas Loch. Jagi sumo kanya kwar mokeo nyaka sango waketo Kenya e ratil. Gik mathoth osebedo ka timre e piny Kenya, to ka warange yono mar chal mar piny Kenya, ahinya kwa kete ratil, wadhi bedo kae ka warange achiel ka achiel ni to oleng'ore kanye, koso ko leng'ore odiochieng' ma kawuono chung' mana kama entiere, nikech miyo wach mano e kido mar ratil. Onyalo chung' kama entiere kata oyiengre kamoro achiel. Mano e gima dabedo kae ka warango odiochieng' ma koni piny Kenya to sudo e yo machal nade. Ok an kenda kawuono ka wan kamar mondo mi warang chal mar piny Kenya kwaketo Kenya ratil, ka ntiere ka kod welo ariyo yawuot luo modago go mbaka nyaka orom saa 2:15 gauchiel kanyo tang' walore achiel kachiel. An kae kod Charles Owino ma bende dhi nono siasa odhiambo ma kawuono oyawore kendo machiegni. Oimore. But jolejo nyalo wacho no yawore. Oyawore throughout. Erokamano ahinya kendo machiegni ka odhiambo ma kawuono bende antiere kae kod jagoro mano maduong' bura mar NLP Omondi Koyo. Oimore. Gik mathoth osebedo ka timre kar kae. Mokwongo wachak gi rango tuke mago mag Harambee Stars, tuke gi mag CHAN. Nyaka sani iwacho ni omenda wuoyo kare pesa gi maber. Inyare kete ratil machal nade kawuono kiranga ne weche mag adhula gi. Mokwongo koch gi pak ne team mar Harambee Stars. Adieri ginyiso kido maber ni kare wantiere gi talent maber e Kenya. En mana ni telo marach mosebedo chien kacha emosemiyo wabedo ka walombore kata waneno ka gik mitimo e pinje mag Uingereza mitnwa maloyo gik ma wan wegi wanyalo timo ka. Ng'eny ne yudo ka nyithindo ka dhi skul tinyisogi ni somo matek, ni ko kisomi bedo engineer to kinyal bedo gimoro. To kare waduog wayedo ni kare Cleophas pesa manondhogo Yesu jawarni kare nyalo miyo ng'ato timo gimoro ma kisungu dendo ni extraordinary. Koro mopogore gi omenda ma ker William Ruto no promise gi kendo nosechopo singo mare kare. Waneno ko jendewa onyiso ranyisi maber ni kare wantiere gi talanta kendo talanta nyalo miyo ng'ato gimoro e ngimane mopogore gi mana somo ma kawaida minyiso wani kokibedo engineer kokibedo daktari to ni ok nyal bedo dhano. Erokamano Omondi Koyo. Charles Owino, dipo ni jatend migawo mar weche mag tuke machon manosewuok e koma kamano Babu Namwamba noneno gini e fweny. Uluwe kata talanta hela. Talanta kod pesa. Wano ka dipo ni okelo ndhadhu kod mit moro e weche gi mag tuke. Paro e weche mag tuke mag CHAN. Mokwongo Kenya
osebedo ka timo maber ndalo machon. Kane pok onyuolwa, I'm sure, in the 70s, early 80s, ne wan gi ndalo ma kata mana our own clubs ne rome finals mag Eastern Central Games. I remember must have been higa 82 or 83. Gor Mahia gi AFC notugo Sudan finals, Kenyan clubs. Ma Gor Mahia noloyo AFC. And ne wan gi ji kaka Dr. Bwaka, was a medical doctor. Mabe ne Jabaloya to notugo ne Gor. Mabe odemo wang'e kadalaki. So ne wan gi very strong clubs. Then bang'e ing'eni Kenya ka weche mag corruption osethagwa ndalo mang'eny. Minuang'o ni ng'ati ikete team kata ng'ama ok ber ahinya. Then bende investment pok wabedo go maber e mpira. Ng'wech to wasetimo maber niwach ng'wech en gima wuok ka puth njiri tiyombo. But also ng'wech be nyaka invest niwach training nitie, wan gi coaches, and ng'wech osebedo ni bedo inspired gi pesa niwach kiringo ng'wech makama kata kawuono ne nyar Kenya moro ochako oringo moyombo Uingereza, and it is because ni nitiere some reward momi ng'ato. So kata mana mpira masani wanyalo go erokamano ne ker marwa kuom keto interest e mpira mane timore sani. Ok apar ni kane waneno group manoketwa e Shan, wateno wa feel ni ok wanyal make Kenya ne underdog. No, ok wanyal make it to kata quarters. More bid kata ni head we lead the group A. So apparently that motivation my president omiyogino neber, and ineno kata mana effort ma sirkal timo e weche mag stadiums. Inyalo paro ni sirkal mane ker nitie morocha mane deputy president ne gichiko ni gibiro timo stadiums everywhere. But nitie a few governors mono struggle, kaka governor Kakamega gini no struggle. Governor I think did something small. My previous governor Homa Bay Awiti be notimo gimoro, but koro gibedo improved sani. Government oketo pesa in some of these stadiums. You know, local stadiums improved. Koro gimabo timore ni local groupings kata mana county levels. Oripo koro wachak neno ni to ere kaka wanyalo tap talents mag joma tindo, especially dribblers. Mondo gi grow up, mondo wa make use of our stadiums, mondo wadhi malo. Mpira en gima nigi pesa ahinya. Kineno leagues mitimo loka, ineno ka jipongo pap, ji neno mpira, kendo en gima nigi pesa, kendo ichulo ji pesa maber. Omiyo mana kaka somo engineering gini gik ma ji wacho go chulo ji, but sani ji ndalo ka ne engineering go chulo ji niwach ne ji thin. Sani koro ji ng'eny, wan gi many doctors maonge tich, wan gi many engineers maonge tich. Omiyo talent en gima very important to be nurtured. Kamano bende kirange Kenya nigi geno mano mar kawo kombe dong pacho kae nikech kota zero go pacho kae mano mapiyo kata mar mondiko yo. Kalure gi gimo timre, wawacho ni gimoro amora nyalore. Because mondo ne wa bed on top of pool mokwongo, pool A, en gima no kwa expect because ne wan gi Morocco, ne wan gi Angola, kata Namibia ok en team mayot. DR Congo, Zambia ok en team mayot, and Congo ok en team mayot. Omiyo kama wachopeni, aparo ni jotukwa koro osegen confidence, osegen. Koro gima timore ni nyaka gimeda tiyo matek. Erokamano ahinya. Omondiko yo, geno mane mantiere kar kae, okome idong' kar kae, ing'eni in kaka yudhe mantiere kar kae, nitie joskundi mang'eny mapod nitiere squad masani bende mineno kar kae chacha. Cleophas kata bende ane matigo ne Harambee Stars kawuono. To kama koro Harambee Stars ochope chande to anyalo medo chiwora matek kabisa gi nguvuna mondo koro kombe ne dong' e Kenya ka. Nikech ing'eni sama wawuoye ni ndi jatugo ka jatugo nigi omenda maching $1,5 million. Kendo jatugo ka jatugo nigi 2-bedroom house mane kero promise gi affordable housing. Koro en genowa kendo en gombo marwa kendo wantiere kod miluma mang'eny ni okombe ni for the first time odong' e pinywa ka. King'iyo chien maendi okang' mokwongo bang' higni 38 ma Harambee Stars nogoyo okang' mochopo e stage mane gichopeni.
to ochako keto gimoro ma wadu wayudo ni kare gimoro miwacho ga ni international players kare dibed ni samoro bende thiro ga jotugo mabeyo madonga karka nikech king'iyo ng'eny jok matugo karka chan en ng'eni yudo ka jok matugo e clubs ma international ma ok tuge tiyudo ka ne giketo maino margi kendo ne gitugo gi chunygi te ka gidwaro ni mondo gin bende gikel that pride ne piny margi koro waneno ka adieri kare wan gi talanta maber to bende maduong' moloyo nyaka wagwero kamano ne coach nikech coach masani ndio osenyiso ni ong'eyo gimotimo iyudo ka chien kacha mana kaka Jatelo Owino ne wacho iyudo ka chon ni yiero ji kadonjo e sport kalure gi ng'ama ing'eyo kata weche mag corruption koro iyudo ka samoro maybe ing'eyo ng'ato in the sports ministry kata ing'eri gi coach yo moro mopogore koro iyudo ka in isoyie e squad nikech ing'e coach kata ing'e isoyie e squad nikech ing'e ng'ato sport ministry of sports kamano erokamano iwacho ni geno nitiere mar piny Kenya go okang' machielo bende kama nitiere kar Kenya kuom jonda lok tanga koke mago mag adhula ka wakwane tim Kenya mar Harambee Stars ayo maber ka gichomo quarters mar gimedhi go chieng' tich abich ka gibedo ka girakore kod piny no mano mar tim no ma e piny mar Madagascar e kin mamoko bende madhi bedo kigo e piny no mano mar Tanzania mano ka gibedo Benjamin Mkapa Stadium ka Tanzania dhi bedo kacha karakore kod Morocco kama chelo nyakoro mo jonda ranga ne juma mokalo ntiere romo mano rumo e county ma Homa Bay Devolution Conference na kora moge joang igni 12 osechalo nade counties o makaluo kaluo ni kanye Charles Owino kinyalo range kar kachiel igni 12 ang'o monyalo siemo ni dongruok mano mar loch gwenge usekelo kata gima licha inye mawuok kore Devolution Conference mano timore county Homa Bay juma mokalo mokwongo Devolution en gima ne nitie group mag jo Kenya manochako gore ne chon kane wanwang'o independence before independence ne wan gi chama ariyo ne wan gi KANU kod KADU jo KADU ne dwaro devolution to jo KANU ne dwaro system ma ne wan go chon ma ne onge devolution so gima notimore en ni ji ose fight kimanyo gimiluongo ni devolution nwach ne seche moko ka timi yiero ma ng'ato bedo ker to iwacho ni the winner takes it all so inwang'o ni nitie pinje kuonde moko ma ne onge development kidhi kama ae Siaya nyaka wawach ni sirkal mar Kibaki makoro jakom ne prime minister makoro kelo devolution yorewa most of them ne wan gi tamak achiel kende tamak moa Kisumu kadhi Busia mano kende tamak ne wan go to kod moro shortly mane Alwanda kabiro Siaya town some funny tamak mano kende tamak mane wan then bang'e ka koro Kibaki gi jakom giri oloso sirkal then wachako neno some form of development wachako bedo gi tamak roads mo bedo gi very good tamak roads chon ok nyak tamana bedo comfortable di somo chianda because bus ne nadiwa achiel so ne nitie a lot of problems luak ne jidhi because luak ne perform maber but also there was a road which came from Bondo from Kisumu going to Usenge so what happened ni Gino se bedo gi expectations ni ibro ter pesa e gwenge mawa so whether ugo kura oro ugo kura ne serikal nitie pesa manyaka dhi e gwenge ma en pesa mar devolution shida mwasebedogo en ni counties osebedo gi shida ni pesa ma gitiyogo e gimiluongo ni recurrent chulo sara ni malo moloyo pesa madong mar development. Is it by design? Pesa onego bene timo machal nade? No, nitiere ing'e ni sama itimo budget titimo budget ki include nyaka sources of revenue within your area kami ae kori bro nwang'o ni every county nitiere kaka counties moko nitie mana osebedo established chon ma gin gi sources of revenue kibiro kaka Nairobi Nairobi is developed so ibo nwang'o ka pi miyo county pesa approvals mag buildings miyo county pesa nitie a number of activities and taxations ma miyo county revenue so counties manyien adwa mi example kaka county ma ae kaka Siaya
ibro nwango ni kaka koro kidile say Nakuru County. Naivasha inongo ka this pool mana Naivasha miluongo ni Lake Naivasha is ki compare gi Lake Victoria, it's just a pool. Inongo ka in big hotels around it, and government tero a lot of conferences. So our next question would be, how can we make use of our beaches along Lake Victoria, for example? How can we make use of fishing? Because inongoni pod watimo kata kwatimo fishing, tombuta pod bedo processed either Nairobi or bedo processed Thika. Koro creating value addition and so on and so forth. Oktimore maber. Kamano Charles kapo kawuokiri mane wachno mano marango gigi duto matimore. E thuolo mar higni 12 dipo ni mai gima kawo oganda wa mondo mi orangi ni mai nyalo timre thuolo ikoso ichako manyien. Gima nyalo wacho without fear or favor. Ni governors wapo kotimo maber. Ahinya. Okapar ni gise think out of the box. For example, every county oripongi potential. Ni angoma county ni nyalo produce and how can we invest? I'm an example along the beaches. I'm sure ni one spaces mag land makatagin mag county governments. Ma inyalo tim allotment for that land to an investor. An investor kelo pesa to develop that region, and therefore it attracts people. So gimati more enni okapar ni our governors mosetiyo in the last few years ose bedo gi paro mar thinking out of the box. Mwachino ka pesa mobiro, people are just busy ni maybe idwa open deche, youth commission, idwa timo gima kama. It will get a building in one commission. So Gimanyalo create income. Pokaneno they have had the capacity to think out of the box. Angena ngadugo iri por mono rangi kwatimore county. Omondi koyo. Governors wa yulo teach. Koso en mana gimoro matimore ni governors mo kenyalo kwan niro county ni to timo ber mulo county ni. To gipimore mane counties manyanza. Pesa mitero Kiambu mitero Murang'a. Pesa no chok be counties wa. Kosinyarangeo machana digni 12 mar loch gwenge romo murumo mabeju mamukam. Devolution makawuono jo Kenya enjoy ni. Kanitiere ngama no thone devolution en jaluo. Jaluo marembe no chwer ne devolution. To kanitiere jok mosea nono e weche mag devolution en luo Nyanza. Migozi Charles Owino karkan ne apano kudwa mana makungut jogi mondo wachne gi adieri. Tato ang na wachne gi awacha nikech mani adieri mar wach. Gima wasebedo ka watimo tujwa mag Nyanza kata Lowland en gima giluongo ga ni political zoning. Kar political zoning kanyo to gibere kabisa gimoro mar goyo kwaruok ni maendi en kar chama makama. Da gombo ni jotelo mawuok Nyanza nyiswa uru gimiluongo ni economic zoning. Zoning area moro miwacho ni wan wabere gima wa produce maber. Igni 12 Cleophas bang devolution keep penjo governors the katamane auditors report en gima nitiere mbui ibro yedo ka auditor ywakni kanitiere kuonde michadhe pesa ayaka miyange pesa jalu en luo Nyanza counties. Man auditors report oken wach ma Kenya mora janon buge mar serikal sasa maginono buge mar serikal to giwacho kaka pesa mag devolution otigeyo makare iwinjo ka Migosi Owino wacho kar kaendi ni gitiyo gi pesa mang'eny e gimiluongo ni current expenditure to pesa mino be nitiyo godo e weche mag development to ogiket kama owinjore. Nyadendi motelo ne iluongo ni budget controller motelo ne weche mag goro budget ochiwo nyaka percentage monego be ni itiyo godo kumiyi pesa ni e Homa Bay, Kisumu, Siaya, Migori omiyi 10 billion to 10 billion ninyisi ni atamalo maromo kama tigodo e weche mag development, weche mag dongruok. Atamalo maromo kama tigodo e weche machalo kama. Tido ka gin gidhi ga ratiro mar chik, oko mar chik, giywayo para oko, to ywayo para oko niendi, giywaye ka ging'eyo gima gidwaro niya, iloko chik, gima chik winjo bende timo kaka chik dwaro kitim. Mago jomage ma ywayo oko. Jo motelo ne devolution yani jo governors ma mekwa. Giywayo para oko e gima wang chik wacho.
mondo giyud kaka ginyalo yudo pesa ma wegi wuon. Nitiere gima iluongo ni on source revenue. On source revenue kar ka ng'e ni en pesa ma sirikal mar county choko kegen mopogore gi pesa ma gigolo e sirikal mamalo. Tiyudo ka e pesa ma gichoko through kanjos ma mekgi owuon, iyudo ka samoro gichoko pesa mang'eny sana, to nikech onge gi clear structures mag accountability, iyudo ka pesa mang'eny sana iyaka yaka thuchwa to onge berne ma waneno. Cleophas, onge kaka sani nyalo wachona ni bang' higni 12 mar devolution, sani indi ka ng'ato yudo accident kata obed mano Ugis kama wuokie, to ni mondo yud thieth moro malong'o, Rachuonyo hospital onge, ni nyaka tedi mana Kisii. Onge kaka sani kidonjo osiptal mar Rachuonyo to aruf moro marach ema kuogo goyi. Mano nyisi nang'o? Nyisi ni nitiere telo marach mar county departments mopogore opogore. Onge kaka bang' higni 12 ni iyudo ni nyithindwa pod somo e ute mag lo. An asebedo kawuotho e constituency mopogore kata counties mopogore. Iyudo ka nitie jomoko ma giketo maino margi e ng'iyo gigo machando jopiny, e ng'iyo gigo ma ginyalo konyo godo jopiny wegi mondo gibe gine ber mar devolution. Ing'eni yudo ni kidhi e tujo mag Nyanza, kone mok ibi winjo wach moro mar impeachment. Ok ibi winjo impeachment nang'o? Nikech ne wagoyo kura e msururu achiel niya, koa malo nyaka piny en sut. Koro iyudo ni MCA koseyier to tije en dhi go ni yes madam, yes your excellency, yes your excellency. Ok odwa penjo mondo obedo winjo openjo governor. Nikech kang' openjo governor penjo to governor ma janon buge wacho ni yako pesa wan, iyako pesa wan nang'o? Oluor nikech kang' openjo tidhi maye boke. Omdikoyo iseyo ng'aka en japiny mago ombulu kodino wang'e to yawo dhoge mar kawo gik ma iwacho ni en jamna miyuko, koso jatelo moyier kar ka mok nyalo loso kata assembly. Wach seyo gwang' to bende waseyo gweno. Nikech ing'e ni Jeff, katiba mar piny Kenya oyieni ni ka in gi qualification minyalo dhi chung' e kom moro amora minyalo lar, oyieni. To iyudo ni ing'e ni thurwa kuchonde wase misuse gimoro miwacho ni political loyalty moro mane wantiere ga godo niya, ni koro wan wawacho ni wan joka ng'ato achiel mae kaka wadware. De wagombo ni wawuoguru kanyo mondo wayieruru jogo madhi tiyona, kik madhi tiyone jopiny, ok jogo madhi tiyone chama. Kech ing'e ni koseyieri ni dhi tiyone chama, chandruok wuok niya, sama koro iyako pesa county assembly, ji koro yudo ka koro okunjo iwgi te, nikech ji ng'iyo mbele ni ka ng'apingo gavana to ang' ok obi miya World Development Fund. Ka ng'apingo gavana, kech iyudo ka koro sani indi gavana nigi teku mang'eny sana e county ma MCAs koro chalo mana jogo mamako ga lawe arus. Nikech onego bed ni MCA ema nigi nguvu aina moro mineno mjumbe nigo de National Assembly monyalo timo gimiluongo ni oversight. To MCAs sani indi ok nyalo timo oversight ne gavana nikech ok omigi nguvu mar timo oversight ne gavana. Omiyo ka wamedo endelea kaka wan onagi ni sasa ma wadhi e yiero wang'iyo ni chama nosewacho onge ber ma wadhi neno e devolution, nikech onge kaka sani endi bang' higni gieki duto te iyudo ni sani endi kipenjo gavana ni to siemnwa kaka uneno siemoga moko gi luth ya sama ji dhi e yiero, siemnwa ni to ere tiji misetimo gi pesa mosewuok e sirikal mamalo. Ineno ka sirikal mar Migosi William Ruto osebedo ka tiyo matek sana kendo disburse funds to the counties at the right time. To mondo pesa ni ndi ti kode yo moro maber, yo moro manyalo konyo jopiny, mano onge. Ineno ka gik magisiemo, iwinjo gima wacho kar ka about barabara mindo wacho no, mano barabara moger gi sirikal mamalo. To nitiere barabara monego bed ni county governments yaw to keto gi to bitumen standard o gitim. Ng'eny ne sani ndi projects mineno ka giketo nwa website, mineno ka gimoro nwa wang' jowi, gin projects mitimo gi sirikal mamalo. Koro jaluo to nyaka gisane ni to siano ne weche mag devolution. E weche mag devolution ka Charles Owino rwaketwa kendo kama nitiere karka. Obede yo machal nade, iwacho ni jatelo ombulu moluti onego bed ni en reflection kata ochalo gi gino ma ng'ama ogoye. Iwacho japiny koyiero jatelo mok nya tayo assembly kata tayo gimoro amora yo makare. Mane kit jotelo mabende wayudo ponono to ywag ni chak biro yo machal nade. Ka deponi ni governor ma Siaya sani kama Siaya nitiere Mori aduoki machiegni dala. Ing'eyo an nachung' nadwa bedo governor and nan gi manifesto. I don't think ni most governors mo an gogi. Unfortunately apar na neno kata moro e gacha sani. I wish ni nating'e manyiso ji my manifesto manaloso kaparo ni slogan mara nadwaro ni mondo ji obedi gi chiemo to ji obedi gi pesa ji ofuko. To nitie basic things ma pod governors nyalo timo.
The only disadvantage Mawango compared to other regions, Kiway about Kiambu, Muranga, Katamna parts of Rift Valley, colonization no bito konyogi matin. Because nongo kangenyi nobedo pushed out of their land, then negi their reserves, then negi dongi simply madongo compared to us. One nyaka we change even our system, like one system margoyo dala. You heard Jacob talking about it the other day. We now need to rethink. Wabrodok back to what Europe, Britain, not in the 14th century. Can I get him agrarian revolution? Can I moved from villages, your central places, then Gichako develop larger farms because car farms are bigger, mechanization yacht, you can also get higher production. But Mago are a bit technical and they require a lot of time. But give me watch about leadership report is a problem in Luo Nyanza because Bedogi one party or crash in a region because G are fighting for regions fight, Kuche fight on their own and so on. But the worst thing is refusing to allow Jimondo compete. Kata wabed managi ODM no kende ni mwalo to kabona ni chung ta chung ti chung to wawacho gi mwado watimo to wa compete. Tingeni mai nitie jomoko mong'eyo ni kata koko tiyo to bro rwanga ngowa an sani kinyisa ni owino dhi chung Siaya mondo ibed governor. Okanyal bedo comfortable because ang'eyo ni kata ka dhina dhi manyo kura I'll just be wasting pesa manya chulo nego kata nyathi kich moro fees because ang'eyo ng'ama ibiro mi ticket ang'eyo who will be given, so okanyal bedo stupid to waste my time na dhi chung gi party tang'eyo ng'ama party dhi timo nade dhi miyo ticket. Equally ang'eyo ni jothurwa bende they'll tell you go to wang kochopo ng'iende to giwacho ni oyo wago kura ne ng'owa ne party. So obedo very complex in terms of jomiyiero because inwang'o ka ng'ato believe ni kato tiyo ne jopiny kato kotiyo ne jopiny en gi close proximity gi jatelo ma jopiny winjo. I gave you an example. Kanyocha ne bang' yiero a few of us ne wadhi tiyo gi president William Ruto ma wachako nyaka develop party mare, registering people, and nanyiso ji ni biuru udonje party chon because jowagi including jatendwa bro biro chiemo ne wadhi game ma jomoko riembowa ka ujanyowa kabisa gi gombo ni onge mano ok nyal timore. But there is history, it's very clear kako sebet katimore and koro en gima has gone under the bridge, is water gone under the bridge because osetimore kako timore no. And today joma ne pingo sirkal are now holding bigger positions. Are you getting me? So nyaka wabed joma very strategic and think rightfully. Jopiny ok nyal blame leaders because gine magi go kura ne the same leaders. So it should be ni ka leader kotiyo maber to jopiny oripo dagi ni ng'ane to kwatim nade okwayier. To botimore gwenge wa. At the moment no. Be waseno ng'ama otamore kata gwenge wa. Yes, and kama Thurwa Ugenya wase elect nan ODM MP diriyo. We have David osetiyo nwa maber and I don't think ni jomoko osetiyo different better than him because he has worked very well as my member of parliament. Okanya wacho ni okotiyo maber otemo kaka wuoyi and he tried bringing institutions. In fact en mano kelonwa very early ka ji poko kelo gimoro kelonwa TTC okelonwa MTC okelonwa institutions. Any other person who is going to come should now expand those institutions. Gimwa wacho gani the main question Murubeni every leader penjore. How do I attract population to my county? Can like now Homa Bay, how do I attract population? Like now, we had evolution in Homa Bay. So with that knowledge, Jomoko Nobiro, Aromogi Jomoko Rusingaloj, and he said, oh, Kara, Lake Victoria Bermanakama. Kara, this region Bermanakama. And you remember the ring road Marusinga
has now been done. So people are moving there, many tribes, people coming. So what we should see following is maybe now, like in December, how many people we are going to attract to visit our region for a particular thing. But most importantly, and we must start thinking as a community. We blame those leaders okye rekendi igonegi kura. Omiyo jopiny ema nyalo decide ni kopono miwa ng'ama okwadwa. Then we don't elect him. Erokamano yada ni magparo ni kanyanga duogo ire weche mag mibadhi bende makoro dane sani wachako ka kodo omondiko yo. Juma mokalo jatend piny Kenya ka ntiere Homa Bay wacho gimoro ka. Kowacho nitie gimoro matimore od bura mamalo makoro nyaka sani wachi. Ntiere omenda mikwayo jotelo mantiere executive mano moting'o nyaka governors mar mondo mi ondik report kokigolo to jod bura ng'iyo mana kama chielo. Ochopo kama jod bura ema koro bende ntiere kar kae nyong'ong timenyo gi ng'a gi jatend piny Kenya. Jod bura moko kuom gibende osathiro wacho ni oyo oge mibadhi mantiere kar kae. Jogo mathiro weche mag dongruok ahinya ne counties nikech governors ema neno ka bedo samonde od bura to giduoko penjo kod jotelo mamoko. Ochomo kama chana de kirango ikit mibadhi mogo tach nyaka e od bura kaka jatend piny Kenya lieko. Kama gino chopeno nyiso ni awaye makoro jogo regi lak. Ingeni jatend piny Migosi Ruto osebedo ka tiyo machiegni sana gi od bura. To chien kacha jande kaka wan jogo mane ni duond bura no mane balo gi serikal mar Azimio. Inyaparo ne wawacho ni od bura katibo chiwo gima iluongo ni separation of powers. Ma ng'ato ka ng'ato kidieny ka kidieny mar bad serikal ka bad serikal onego bed ni bedo nigi tije mongirore ki en. Tiyudo ka ng'enyne od bura ma Kenya wakar ka useyier ga wabunge to iyudo ka ji telo igitelo ne giga maloyo tich mondo bende gidhi timo. Tij od bura onego bed ni gin gichiwo ka gibedo kaka rameny kaka migape mopogore opogore mag serikal tiyo gomenda. To iyudo ka ng'eny gi ka gisedhi kacha chanto kendo gin makoro kendo gichagi lokore ni gimineno Migosi Ruto ne wacho ni gin makoro gin jomibadhi. Kine president wach ni mibadhi ogo tachi od bura to mano ng'e ni endi en mibadhi mararia. Wiki kwil ni Migosi Ruto obedo mjumbe higni mang'eny sana to kendo ng'eyo gige kuma timore e parliament. Ni winjo kata ka Migosi Raila Amolo Odinga bende nochako siemo wang'e konyiso gi ni uno jomibadhi. Ber nikech koro jatend piny Kenya osoko kamono beno soke weche mag corruption. To ana kwa ni kikosoka soka no gwelo kamano to we. O make sure ni ong'eyo the leadership of the National Assembly. Koro sama jatend piny wacho ni od bura jomibadhi. Ong'e maber ni ng'ama otelo ni od bura nendo mano ng'ate ma Kenya Kwanza. Kotend gi speaker Wetangula. Koro otemo wacho ni Wetangula samoro dibedi jamibadhi kata jogo matiyo bo Wetangula gin jomibadhi. Koro osiem wa jogo ma jomibadhi to en kaka ker mar piny Kenya no chamo muma ko wacho niya ok obiyie ng'ata yako pes jopiny kata tiyo pes jopiny arieta. Okaw tich mare makatibu yiene mondo owach kaka ineno Migosi Uhuru Kenyatta nobedo gi miluongo ni disclosure. Kose wacho ni anosemiya report mowuok e National Assembly nikech en gi bado kwach kich en gi duol matiyo kaka EACC onego bed ni miyo president report wach niya kalure gi National Assembly nomigi pesa machalo kama to mondiko yo kata Cleophas kata Owino kano dhi before National Assembly Committee machalo kama nokwayo omenda machalo kama mondo tim ABC. Kamano list of shame ni be nyalo konyo gimoro amora nikech jogi wenge gi tek mano piyo kata dhir chance. To king'e niya wang' bet ga mana matek nikech wang' teko niendi timore nikech wan gi sheria ma ji ok dwa luwo. To Cleophas kawuono ni kadi be ni jatend piny dwaro ni mondo wagore gi mibadhi to wabro gore gi mibadhi ma watieki nikech kamino no mulo no mane chuny mibadhi od bura kanyo kato gi judiciary kae to wiye no wil ntie kamoro machielo mano ok owacho one obedo chako gi kare nikech kare kanyo to makoro mibadhi otimenewa ochaki gi ode kanyo oyo obed maler kato rije ka Wetangula ka National Assembly ka gitiyo ka Wetangula kato gidhi ka Martha Koome kacha ka gitiyo gi bad sirikal adek gi to nyiso ni kare koro Kenya nyalo bedo kama ber mokalo. Migosi Uhuru Kenyatta niwinjo kano ywak chien kacha ni Kenya nigi omenda mang'eny sana to ntie chudhe moko ma gin kare gising'eyo kama inyalo nyodho godo pes sirikal giywayo bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. Mano pesa mang'eny Cleophas manyalo gero piny Kenya ma wachope okang' moro malong'o mowinjore. Erokamano ahinya. Charles Owino, ang'o makete matek ahinya ne sirikal ka dipo nong'e jogi mar mondo mi omakgi oyawnegi bura mondo mi one ni adier obed puonj ne jok moko mapo nono nigi wechegi mag mibadhi ka motieke chenro. Ing'e ni running sirikal obedo matek niwach pod wan gi
chama mag ukabila. Running sirkal bedo mayot ka wan gi chama man gi ideologies. Kidhi e pinje ma developed, kidhi kata mana UK, inongo gin gi chama ariyo kende. Gin gi major two chamas, gin gi Labour to kod Conservative. Ji donje chama go kaluwore gi ideology ma ng'ato dwaro, not kabila miaye. To gimatimore en ni kaka ker bedo gi tabu, nwach kat ker otemo ywa it ng'ato, to jo kabila no wacho ni ugoyo ng'atwa. Incho neno gimotimore ne Gachagua kae. Inongo ka jo Kikuyu moko koro ywak ni ogol ng'atgi. Ji ywak no gol jogi. So kata mana governors wijo matek, nwach governors bende MCAs threaten gi impeachment. Mane omi wadwaro ni mondo MCAs ochul maber and migi kiti margi magiran mondo kik ging'i allocation from governors. Mane gimomiyo no kal chik mano. Yes, nwach governors ncha pod dwang'e matek, nwach inwang'o ka and oken ni kata ni MCAs jomibadhi. Kidhi kata gweng'u, ibonwang'o ni MCA nigi liete 10 every weekend ma MCA dhiye. Kendo jopiny expect ni MCA biro golo pesa. Kodhi kacho golo 3,000. Kodhi MCA kogolo kata mana 20,000 weekend achiel kende. Msach MCA kose coin about 130, kose kaw loan kia mar mtoka kia marango. MCA dongi pesa matpini kata mana 20,000. Omiyo wan ga number of issues ma oruben wachako wang'iyo afresh gik ma affect devolution. Mondo wabed gi MCAs mobedo taken care of well, MCAs man kod their kitty and the assembly, mondo gibende kik gidepend on governors. Omiyo ka governor ok ti maber, to ginyalo kwaro governor. But otherwise, situation mantie sani, governor nyalo bedo nok ti maber, to bendo nyalo bribe MCAs in the process. Omiyo wan gi challenges, wan gi a number of challenges. One, siasa marwa pod en mar tribal, ok en mar ideologies, pod wan gi chama mag tribal. Omiyo jomoko pod nyalo survive gi corruption, to kinyal mulogi. Wach president dwaro ang'owa kura e tam mare mabiro mar ariyo. Koro konyal interfere kata gi joma thage. Equally, governors be nigi shida because MCAs obet kuomgi, MCAs dwaro kaka chiem. MCAs be nigi shida, jopiny obet kuomgi, every weekend liete nitie, ang'owa mantiere, omiyo pod wan gi a number of challenges moripo bet looked into. Unyalo wacho ni yanyo gwang', yany gweno. So situation marwa mar siasa pod ok en favorable for growth and development. Erokamano ahinya. Mano mapiyo kapok abiro penjo ni beda kelo ni kawo mundiko yo, achako dika to atieka kod mundiko yo kar kae. Counties ma Kaluo, mano Maluo Nyanza, gin ang'wen duto. Kata kod ok ne gitimo marach duto. Miya achiel nyaka ang'wen e oda miparo ni dongruok timre. Onge oda manyami. Now, onge gima timore e counties. Okanyal mi, I will be biased to me order. For example, so far, Homa Bay as a county seems to be doing very well. But Kingio, much of the projects give national government projects. Are you getting me? Give projects but in national government. Your national government will be biased on a particular county against other counties. Okenya actually that county is doing well. Gimobro compare Goka county is doing well. And Nito pesa momi county mar billion abiriyo kata boro. Gitiyogo nade. Kagwa ng'eyo kaka gitiyogo, then wabro ng'eyo ni county is doing better than the other. But also inyalo neno initiatives ma particular government is taking which can also rate a certain governor higher than the rest. Erokamano ahinya. Mundiko ya tieko kodi kae mana penjo nogo bende montiere godo dirange yo machal nade kotenore kod kaka counties mopogore opogore ma Luo Nyanza osebedo katiyo. Luo Nyanza counties gi gowa piny. Gi we jako mwandu jopiny, gi yegi tine jopiny nikech gima koro wadongoro kaka jopiny en mana devolution makende. In gi namba minyamiyogi nikech watieko gi ka. Ago jo achiel kuom anyalo miyogi achiel kuom 10. But dago mondo akwa Charles Owino. En one of the brightest mind from Kenya, from Luo Nyanza. Okonya liye ni wacho ni okinyal dhi chung' gi chama machielo to joluo dwari mondo ide kon joluo. Dine bedi wan gi siasa maber jatelo kata insani ni inspector general police to kata sani ni romo bedo waziri to nikech siasa marach e gino kasa nindi
idwa ni dhi chung Siaya ti itami koro kinyal mane momero wadwaro kamano ne wacho ni okidwa ji no twak ma kama wadhi achung Kasipul poro podhi mbele agoni erokamano ahinya mondiko yo Kasipul koya odhot Siaya koya odhot ute uchopo ne warad kar kachiel erokamano ahinya Charles Owino jalony siasa man goro odhiambo ma kawuono kachiel koda ka Omondi Koyo mano jagoro mano mar duond bura mar National Liberal Party mano wantie godo odhiambo ma kawuono erokamano ne ko mar Atilo chunge kama ibedo kanyo kirange dongruok ma kaluo chal ka gima Omondi Koyo 110 kata poko chopo ing'e kama intiere nyaka sanya koromo ga jwang warado do chieng' machielo kinyantiere kodi chenro mar piny kon ba koromo nata ye chenro mar Ratil elo George Bati Dadikul nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo koromo kio nyaka sango orit masani